Machiegni janeno mar Lolwe TV kamoro mora ma intiere no kinyi makare ma tarik 5 wane dwe mar ang'wen adhi timo oboke kaendi kami weche go komna mani oboke gi kiabro luome kaka kacha mar mondo mi koro eyud mago eko magin chunyo mach mantiere kanyo endo boke ma The Standard kawuono wach mantie maduong' kaendi en ni how 34 billion dispute pushed Kenyans into fuel shortage. Kaka billion 40 mano ne beni chiwo ne kambego eko mag mo sani ndikoro nomiyo jo Kenya chope akere kiki manendo mayudo mo kata fuel kuondego eko mane gintiere ne en achiedh nade malich ahinya kata kamano jatend piny owacho Migosi Uhuru Kenyatta nyoketo koke mano miluongo ni supplementary bill makoro ne ochuno kawuono niendi ibro chiwo omenda endo ne kambego eko mag mo miyo kawuono kiny onego ni koro wach ni chako bedo ni koro ber gimomiyo ni mondo chop nyaka kama chope ni mo kang'eyo. Uhuru signs bill authorizing treasury to pay oil companies to end consumer agony. Ruto blames corrupt officials and cartels for suffering of millions. Supply expected to be restored. Ne wach mantiere kanyo endo en mano pongo weche mang'eny ahinya kanyo ji nyene ga chiedh nadi malich ahinya kata kaka idhi kata kaka ji wuothi bech gacho osedhi malo nengo koro mar wuoth noseidho ma ahinya. Kama wadhi nyime en ni koro sani ndi koro nitie gimotimre Nakuru County. Gavana ma Nakuru County Likinyanjui sani noduoge kama oduoge e od bura no endo mar Jubilee owe mare mar Ubuntu noduoge e od bura mar Jubilee kaendi kama bende koro ji mang'eny wacho ni koro oduogo mang'o kae nosedhi e Ubuntu chal ni koro kaendi nosomo piny mos moyudo ka koro Jubilee no ende ma koro nyalo ringo godo mondo mi olokom nendo ma Nakuru. Mano e wach mantiere kanyo endo kang'iyo wach mar fuel ne lich kamora mora ne en achiedh nadi mar fuel kamora mora. Hoarding petrol at home disaster in waiting as fuel shortage rages. Mano e wach mantiere ji koro nyaka kawa fuel koro kaendi ng'ato dhi kawa gi piko ne gi tangi mar apiko chema koro ng'ato ting'o to dhi godo tiketo ne fuel modwaro. Kuonde moko kanye dhiye kanye drive petrol station idhi kapenjo ni en pesa di nyisi ni en 1,000 kende miketo kinyal keto molo 1,000 no kiketo kama tange dhiye kode malich ahinya samoro onge mana kiluorie hiye. Will Uhuru factor play out in Mount Kenya ahead of State House race? Bende koro mbi mar Uhuru Kenyatta bro bedo ni koro en gino bende bro loko pach ji e gwenge go mag Mount Kenya. Wavinya campaigns in Athi River. Former transport cars Wavinya Ndeti has said she is ready to face off with Mavoko MP Patrick Makau in Wiper primaries for Machakos governorship. Addressing a rally in Athi River Township, Wavinya said she had no doubt she would floor Makau. Wiper leader Kalonzo Musyoka has proposed that party gives consensus a chance. Maendin koro Wavinya Ndeti modwaro komnendo mar governor ma Machakos kendo koro en lweny malich ahinya. Ka dhi nyime any Ruto's plan to avoid acrimonious primaries ahead of August 9th polls. Ruto dwaro mondo mi jomoko mi direct tickets kuno moko bende ji owinjore ma mondo mi kikiro ko bede weche giki mag walo joma dhi chung kata nominations. Ambassador Padi aenda Dyson kata Padi aenda Medi sani ndi koro ne otho en ka en jambetre mar piny mar Kenya e Qatar. Magoa castigates private schools over junior secondary school classrooms. Sani kore wach mantiere sama koro CBC medo dhi ni mondo mi skunde mag ji giwegi bo chak ikre ne changes mabiro kata lokruok madhi beto mondo mi koro gibende giger mago eko mag gin skunde go eko kata classes go eko mag junior secondary schools. Mane wach maduong' mantiere kanyo endo waneno koro Magoa wacho mar mondo mi gino endo otim mapiyo piyo. Education CS Professor George Magoa asks private schools to speed up construction of junior secondary school classrooms to align with the implementation of the CBC. Magoa dicha ahinya pa ni kantiere CS matiyo ma bende sani koro ni oko matiyo maber en Magoa en matich mano mieno endo otiye onge chieng' monindo onge samo betie moso siko en kacha ong'iyo skunde en tich maber ahinya kaka odhi nyime no endo. My husband married second wife because I can't give birth to boys. To koro second wife be koro konyuolo ni boys nikech wuon kodhi en dichuo. In ka koro sekawo dhako wacho ni chiega ni koro nyuolo nyiri kende. Ana kawo dhako mar ariyo. Ka dhako mar ariyo be ochako nyuolo ni nyiri to ibro kawo dhako mar adek. To
oking'eyo ni samitimo kamano endo wach matimore en ni ng'ama dichuo wuon kodhi in sami miye nyako no obro ting'o nyako monyuol ni nyako kimiye wuoyi obro ting'o ni wuoyi monyuol ni wuoyi weuru timo gik moko maonge tiende mamiyo mon bedo kod stress kuonde modake kodgi ok en gino endo mani kare en very wrong joma chuo une wuon kodhi ka dhako nyuolo nyiri ahinya en makosa en mari kata ok mano ok en makosa en pod en na gweth ka nyako nyuolo chuo ahinya koa kuomi pod en mana in wuon men responsible weuru keto gik mang'eny ahinya kuom mine go samoro en oting'o mana nyathi mimiye mano e gima timre wuon nyathi e wuon kodhi. A woman is in anguish as husband marries second wife to bear him a son. Mother of 5 girls has resigned to her fate, saying she won't get more children. Mane wach mantiere. Lungani Karen from Katwekera area in Kibra constituency has been going through mental anguish after her husband married a second wife who he believed would bear him a baby boy. We caught up with her at the Polycom Development Project PDP in Kibra's Olympic area. She was sitting through a group counseling session for women and girls who have experienced gender-based violence. Eni gima ok ni kare ahinya mar mondo mikoro iket nyar ng'ato koro dhi gima chalo kama endi nikech onyuolo nyiri kende kata onyuolo chuo kende kodhi kinyalo kiki we tago jogo koma mine koro science wache niya biologically women don't determine a baby's gender so mane ito bokene mara parga birio biologically women don't determine a baby's gender. Dr. Kireki Omanwa is a fertility expert at Frontline Medical Consultants. He says the sex of the baby is determined by the man. Biologically, a woman carries 2 chromosomes XX. A man has 2 chromosomes XY. An egg can carry an X chromosome. A sperm, on the other hand, can carry X or Y. If the egg X is fertilized by a sperm Y, the baby will be XY, a boy. If the sperm is X, the baby will be XX, a girl. Biology majino time high school gi tamuji paro koro keni in ka the class kanyo kitime yango nikech magi wono puonji biology in fact form 2 aparo ni form 2 no watimo these things ka koro ing'iyo mano endo ma en reproduction mane pani topic wani timo ga mar reproduction mane wach mantiere kanyo obro wache daka chana ching tich ang'wen bed machiegni mondo bi winje weche matimre nyeri Priscilla Nyokabi Kabando wa Home Mwangi Alliance wa Matinga bende nitie ka en jodoro mondo mi obed senators magwe kom mag nyeri en yoro kumalicha ahinya kawa dhi nyime Oboke ni ndi matanga meda inya onge weche mag tuke kawuono en Champions League sama bende koro Manchester City bro rakare ko tim nendo mar Atletico de Madrid mainlo ni Pep Guardiola kod Diego Simeone gite girakre kawuono sa 4 sama bende Liverpool bende odhi Benfica e piny ndo mar Portugal kama bende koro gidhi go esa 4 otieno ma kawuono ng'ama bro loyo e timbe ariyo gi eki Liverpool kawuono ntiere Benfica tae tim nendo mar City rwako tim mar Atletico de Madrid. Ruto's UDA to splash 500 million on primaries. Party to hire 100,000 polling clerks, 128 presiding officers and 47 returning officers. Mai wacho sani koro ntiere sani ndikoro UDA oketo million 100 matimo weche goeko maga primaries. Raila Roads projects to open up Sleepy Turkana. Mai wacho mantie ODM leader unveils plans to boost trade and infrastructure. Raila kosa ni ndiko wacho ni bro ya mago eko wanga peini gwenge ko mag Turkana mondo be Turkana gini bedo bedika ka kwende moko mabende nitiere kod ohala ma itimo makagi kacha. Public appro forces Uhuru to release oil marketers payment. Magi mo Uhuru ne benine timo chon no kone beniri to nyaka chopo soma koro jini crisis na Kisumu aneno ka weche teka hinya Kisumu mano weekend ma chenji mapel kata fuel kende erito for 5 hours in a line erito mondo mi ogoni fuel marelo fachiel. It is such a difficult situation when beniki chaktimre kendo wach maruto ni kanya enoka ndika Nairobi governor Ann Kananu bende ni kaindi
Nairobi Governor Anne Kananu with 14-year-old Magata Bruce Mackenzie of Gill Hills Academy, who topped the KCPE 2021 with 428 marks. Kananu promised to ensure he gets good education. With him is his mother Brenda Makori and father Jared Makori and brother Mana Watchman Tire Kaindi. Anne Kananu nyawarwako Bruce Mackenzie Watchman Berahinya. Paroni Anne Kananu is doing a good job which mang'eny mag county ma Nairobi. Paroni, she's just doing some good work. Ka adi nyime mind Oboke Mother Star. Kajo somo giyondiko ni kaindi na kusipna Alex Awiti bondiko kaindi. Without a deal with Putin, we are looking at long painful war that Moscow will win. Manegi ma Awiti no kaindi ni koro Russia bro loyal wenye ni endi kata bed na borobodho machal nadi. Couple goals Caboose spark split rumors magwich magantiere kaindi awadi senyalo ng'iyo gima awadi sen mondo minge ni to koro odhi chal nango. Harmonize wins salute. Harmonize wins salutes Diamond. Mane Watchman Tire. Harmonize won 3 awards over the weekend in the recently completed Tanzanian Music Awards, while receiving the Artist of the Year award. The Mwaka Wangu singer dedicated it to his mentor kama Free Nemi Diamond Platinums. This means a lot to me. This goes to my brother and sisters who haven't received any award, he said. This is for you, Diamond. It won't sound good if I look at an award, yet Diamond doesn't have one. Sani koro Harmonize makoro rule airwaves magoeko maga Tanzania. Sama ko Diamond wacho ni Diamond emano puonje oyie kendo omor nigi kanyakla. Ugenya MP ditches Gumbo to support Governor Orengo. Maindike Watchman Tire koro Ugenya MP David Ochieng has withdrawn his support from Nicholas Gumbo and instead thrown his weight behind Senator James Orengo in governor race. Ochieng has been a staunch supporter of Gumbo, a former Reda MP who is vying for the governor. Together, they have previously voted to teach ODM a lesson come 2022 9th August elections. However, after Ochieng joined Azimio la Umoja with his Movement for Democratic Growth, Gumbo left the party and joined UDM, on whose ticket he will contest for the position. Mane Watchman Tire Porono Ochieng ne benidhi adhi nyime gi support Gumbo. Korbet ne Gumbo wuok e party ne korbendo dhi komachielo support Orengo. Siasa and siasa, its interests. Which magtuke mantiere kaindi and manikoro danger looms. Maendi government keen to find a lasting solution, says Ogutu. The ongoing Kenya Premier League management crisis threatens to drive all community clubs to extinction. Mathare United Bob Nonro has warned. In an exclusive interview on Monday, Nonro lashed out at the Ministry of Sports for blatantly turning a blind eye to the plight of local clubs in the wake of grave financial adversities. Nonro said the situation at his club was currently unmanageable and called on well-wishers to find a way of rescuing the slum boys from going down after years of excellence in top-flight football. Maindia dieri Mathare United sanindi korori kamakuru odhi kagima kuru olingore. Mathare United lingore nke sanindi kokonge maber tukodo matin onyalo dhi kabisa modhi molala. The path to power, Raila's big headache. My Watchman Tire apaya mar Raila mar kao loch nitiere kod wich bar mang'eny ahinya ne Raila. Mane Watchman Tire kanyo ene thoro mar Watchman Tire balancing act, many interests at play. Raila ne gik mang'eny ahinya makoro nyako keti kohoyo mos konegi kocha nyako timo hocho makare nikech ji mang'eny ahinya monywak e lwedo, ji mang'eny ahinya mantiere bang'e to kaendi kotimo gimoro marach matin to ketho gima duong'. Mane ler makoro nitiere kaendi. The Azimio la Umoja One Kenya Alliance flag bearer has won the endorsement of President Kenyatta in his 5th stab at the presidency, but he has a lot of work to do in overcoming the challenge mounted by DP President William Ruto. Odinga's biggest hurdle is the choice of running mate. He must satisfy Wiper leader Kalonzo Musyoka and accommodate the interest of more than 20 parties that are firmly behind his campaign. Will he succeed?
mane wach mantiere. So mane gimomiyo ne gwenge mag Western kod Nyanza ne nitie gi nok ahinya manendo mar mafuta mane ler mantiere. Ruto lashes out at state of fuel fertilizer cost. Sama Ruto wacho kama niendi to wache ka entiere official residence ma deputy president matini en bende samolo se government kang'eyo ni samolo se government wacho nang'o. Ruto one beni koro nyono oko ai koro rakre achiel kachiel gi piny owacho ka ng'ano endo ma ok nitiere e iye. To ka in e iye tisiko ikudho in e iye tikudho ok inyis picha maber, nyiso ni mano endo en ng'ama en hypocrite, en ng'ama wuondore. Mano eler mantiere kanyo. Weche mag UDA ni kanyo nyalo somo. ODM meet Mombasa aspirants with same fallout over direct ticket. Mano nyalo somo kanyo endo kaka koro yoro klich ahinya mano endo mar ODM primaries Mombasa. Manyien matang' medi kaindi ni how Kalonzo's ultimatum birthed Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Wiper leader Kalonzo Musyoka ultimatum on the formation of Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party had threatened to derail the realization of the outfit, forcing ODM leader Raila Odinga to sit ground and allow the revised name ahead of April 9th deadline. Mane wachimantiere Musyoka, the nation has learned, had even threatened to withdraw his support for Odinga, forcing the acceptance of One Kenya as part of the coalition party name. Initially, Odinga's camp had stuck to its guns, insisting the name would be Azimio la Umoja, despite Musyoka's preference and support for the new name incorporating his One Kenya Alliance. Manikaka Kalonzo no kerenika pononi gino ken One Kenya, okena Azimio One Kenya Alliance Party coalition koro anaonge ye kanyo abende kora wuka wera kudu weche mang'eny okadwar kana mincha no ng'ichi ncho kuwinje kaka nyose geti gino sani koro Kalonzo wukutumu musu campaign kabisa kaka dwarore. County news ntiere kae ndi nyalo ng'iyo mago magin weche mae county mondo ng'in to koro en nang'o sani. Kawedhe mang'eny kawuono abobet kodi ka mi weche go manyien omiyo ikrima mondo miwinj mang'eny ahinya mang'na kelni kagin kanyakla gi mago bende mag tuke. Liverpool travel to Benfica for first leg. Man City host Atletico manoendo e tuke go mag UEFA Champions League. Sani ndi Kenya Premier League ka ndi Homeboys pod ntiere kod points prabich kod ariyo iluwe kod Tusker man gi points 40 kod ariyo. Nairobi City Stars City Stars ntiere kaindi kod 41, Gor Mahia bende gi 41. Mane wach mantie hapa ni kaindi dhi bedo mateka ahinya ne timbe moko gi kima mondo mikoro yud kaka Mega Homeboys kata kamano endo mondo wang'in to koro obro chal nadi. Mageler mantiere paro ni matanga meda hinya onge. Eno ka Napoli oseidho sani ndi koro en ma ntiere malo gi makare kod AC Milan mane ndi e Serie A. Bayern Munich pod otelo ilio kod Bayern Munich kod Bayer Leverkusen kwani jogo ndiko gini nang'o. Bayern Munich Bayer Leverkusen be makare kamano. Barcelona osetemo lao tim mar Madrid pod owe mabor nyowuoyo moko ya otang'o yudi. City gi Liverpool to makare kendo bang Champions League City goe kod Liverpool wach malich ahinya. This weekend tarik 10 wan gi det gi Manchester City. Omiyo kawuono ni ndika wa Benfica onego watime piyo mondo mikoro duo concentrate ne Manchester City. City be kawuono nitie kod Atletico Madrid bro ringo kodgi mano endo Etihad kanyo kata kamano endo en a clash mag jeri mosetiyo kamoro achiel. Pep Guardiola kod Diego Simeone mar Atletico Madrid bro chal nadi otieno makawuono gite ego gi saa 4 otieno. Omiyo kik bai nyinga en Okelo oro message mowinjore.